Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend migao mararita Kithure Kindiki okone gidhi chako chenro mar chiwo chike mawinjo bed ni luwo kayao kendo tayo dinde ma pachoka. Kindiki oloso kano limo gwenge mag Shakahola kama osebed ka igole ringre ji ma chich ne otho bang' yudo puonj mar kanisa majiwogi ne gidonje tweyo nyaka tho. Kajafo marwa Judith Mondi lero nwas nyaka sani kwan mar ji ma osetho ok tin ne 90 ni mar kawuono kende ringre 17 lodho ke liete ma Shakahola. E odiochieng' mar abich mar kunyo liete ma oyikie ji e bungu mar jadolo Paul Mackezie e bungu ma Shakahola. Kunyo dhi nyime kaka pile. Yesu wangu. Bana niua, Yesu angalie Yesu. Ka chenro mag reso ji pod dhi nyime kata bed ni moko kuom ji ma itemo res to podwa mondo mi owegi. Baba yangu umeniacha. Wach ma osekelo lieti e pachoka kaluwore kod kwan maduong' mar ringre ma ikunyo kod ji ma ireso ma wachore ni gin jolamo e din mar Good News International Church. Wachni koro miyo jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki otimo limbe mar neno kod wang'e gik madhi nyime Shakahola. Buok manie wang'e omiyo golo ote ne kanisni duto ma iyawo kaachiel kod mago manitie sani ma okoni biro mechike wi kaka owinjore gi chwal chenro gi mag lamo kendo jadolo moro amora mar din ka din biro ka oting' mar weche ma opidho godo jokristo mage. We must review and ask ourselves if anybody, anywhere, anyhow can preach anything. We must answer that question as a country. Any preacher of any faith who kills people or engages in criminal activities in the name of religion must be stopped, and this is the time. Profesa Kindiki okoni gise yawo yore mathoth magitiyogo e yudo malingling ma opondo e wi dinde kod ji maluongore ni jodolo ka hie to dolo margi okochiko polo ma osebedo katiyo machiegni kod Mackezie. Okoni gisechako timo nonro ne jakanisa moro kendo e boma ma Malindi mapuonj mage bende chal gi mago mag Mackezie. Any living among us who could be under the custody of these terrorists, whether in this property or elsewhere in this country, we must rally ourselves and make sure that we save lives and that there is no further loss of lives from this kind of dangerous criminality. Limbe mar Kindiki e bungu ma Shakahola biro e kinde ma kuonde kano ringre mag joma otho e kaunti ma Kilifi. Yuak ni thuolo mag kuonde kano ringre nyalo Ramogi kaluwore gi kwan ma medore mar ringre ma ikunyo odiochieng' ka odiochieng'. Ringre 17 med kunyo odiochieng' ma kawuono, kwan ma kelo ringre duto mag ji ma otho nyaka 90. Ji mamoko 2 ma iparo ni ne tiyo machiegni kod Mackezie e dolo bende ne ondhi ka ji 3 mamoko to ne oresi. E kinde ma pod anyuola mag ji ma olal medo nyiedhore mar manyo kendo yango ringre, Kindiki ogolo singo mar neno ni Mackezie ochulo ketho mare. Obogo chwale e doho maduong' mar piny mangima kod ketho mar kelo tho mar ji mathoth ma onge ywago ang'e. It's possible to charge them with the crime of genocide under international and Kenyan law. Therefore, we do not expect that Mr. Mackezie will get out of jail for the rest of his life. Tend County ma Kilifi kaachiel kod riwruok mar Red Cross ogolo namba ma ji mamanyo anyuola gi nyalo tiyogo e gochonegi. Mae en 199. Bende gikoni gin kod joggi osiptand sub-county ma Malindi kama ji man machiegni nyalo yudoe kony. Judith Mondi, Ramogi TV.